Migao mar wuoth owacho ni gichano mondo migeche matigo jowuoth e pacho ka obed mago matiyo gi teko stima. Chope ka ok didhie ka pi onge, chien kucho pi odwa bedo molal molo dwe achiel mangima. Koro iyudo ka tich bedo matek. Ten kaunti ma Migori bandho jopiny gope mag pi maromo milion 54 e seche ma jopiny bende dwaro mondo mi omigi pi e yo makare. Liona tu watu wawili wakituingilia, wakaingia, mmoja alikuwa na bunduki, mwingine akaingia na kisu. Wakaingia kwa duka yangu, wakachukua pesa yote nilikuwa nayo. Johala e chiro ma Lodwar ywago monj ma kinde ka kinde mitimonegi, magi wacho ni rocho chenro magi mag ohala. Arwakini machiegni e weche manyien makagi kacha, nyinga Milton Ochieng. Piny owacho oyango chenro mar neno ni geche mating'o jowuoth apiko e kind gik wuoth mamoko biro tiyo gi teko mar stima kopogore kod mauta. Maeri oyangi ni dhi duoko chien osuru mag geche matiyo gi teko mar stima kendo medo kuonde mag medogi e teko e kuonde mopogore opogore e pacho ka. Operator, e-mobility is not an abstract concept. It is about the day-to-day economics. It's about lowering operating costs, like we've been told, reducing exposure to fuel price vulnerability or volatility, and increasing take-home income. It is also about creating a new service economy, battery charging and swapping stations, maintenance and spare parts, digital fleet management, providers, and local assembly. Jalup jatend duond bura mar ODM Abdul Samad Sharif Nasir onyiero weche manowache gi ten kweth makwedo piny owacho madwaro biro bago ng'anyo mar tipo e pacho ka e wach rochruok mag arita kod rocho ratich oganda. Kanoloso Mombasa, Nasir mabende en gavana ma Mombasa oramo ni kaka duond bura giseng'ado matiyo kanyakla gi piny owacho e bwo chenro mar broadbase nyaka tok yiero ma 2027 kuma bang'e to gibiro bedo gi paro manyien. Jatelono ne loso e apise ma Mombasa e romo manokelo kanyakla oganda mopogore modak Mombasa ma twak e wi chenro mageto kelo dongruok e kor gwenge magidakie kono. Sisi ni wale ambao kwamba tunaamini demokrasia na tunaamini katiba ya Kenya vile inavyoongea. Wasione ya kwa kutuambia lugha ya maandamano. Sijui kama tuelewana. Kiingereza tuwaambia hivi. Back home where we come from, a little child is scared by the sound of a cat. A grown man does not fear the sound of a cat. So if you think calling for demonstrations will be something that is going to shake us or make us have fear, we're telling you the difference between us and you is values. And our values value your right to be able to demonstrate and to picket. So as you demonstrate, we will ask our supporters to actually provide you with that relevant security, the one that you were unable to provide us when we were agitating for the rights of the Kenyans. Roma Chiliele gweng Mogago e sub-county Mabondo chunyi oyueyo bang' yudo ot manyien tok masich mach manowe ma nolando ode gi gige duto te kamoting'o chiemo, lep nyithindo mag skul e kind mamoko kaluwore gi masira mar mach manomuoche ode tich ang'wen juma mokalo. MCA ma gweng'no Oliver Arika mane okonyo gero ne ot manyien owacho notimo maino mar neno ni osiro mond liete komedo ni nyaka sani mano ot ma 62 mosegero ne mine ma mond liete alworano. Arika nokwayo jotelo wetene kanise kod joma ng'uon mondo sir mond liete machalo kaka lusi kod chiemo, lewni kod gik mamoko mabende biro siro som nyithindo. Bicha wach kamano. Tich ang'wen. No wang' gi gik moko te maonge gimoro amora manodong'. No wang' gi lep nyithindo, no wang' gi lep nyithindo mag sikul. No wang' gi lep nyithindo 2 mag sikul. Gimoro amora nyaka sweta, nyaka buge, nyaka bag. Agoyo ne jatelo erokamano Oliver Arika. Agoyo ne erokamano maduong'. Ochako otim ne ng'ato kaka otimo nan. I'm very passionate about widows. Widows gain chwech ma
kongi en gin chwech manyalo hinyra ahinya kaka koro mama ni odong' en gi nyithindo, chuore be nosetho, ot be oyudo gige wang' te. Koro en ng'ama ne kok waringe rescue mane mwayudo to ne en gima ok dhi neno maber. And that is why I'm always very passionate about this, and it also happened ni kata mana county assembly nyocha assigned to this bill mar widows protection bill most bedo signed into an act. Koro ang'eni even as the county government we are also trying our best to ensure ni our widows are well taken care of. Nyasembo no ninde koyo nyoro to kawuono surprisingly Nyasembo bo ninde ot nikech wan gi MCA mawacho to timo. Ten County ma Migori bandho jopiny gope mag pi maromo milion 54 e seche ma jopiny bende kaunti no bende dwaro mondo mi Ten County no omigi pi e yo makare. Moko kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni gisebedo ka ok giyud pi makare ka koro gidwaro mondo Ten County ma Migori kono omed keto kenge mar neno ni gibedo kod pi maler. Moko kuom jodak wacho ni gisebedo ka giomo pi aoche kinde ma pi onge. Kata kamano jatend migao mar pi e kaunti ma Migori Silas Onyango owacho ni gisetemo chwalo pi moganda kata bed ni gisebedo kod midhieche ma koni gi kocha. Kata mana gi shite mag pigegi inyalo yudo ni kinde chieng' ma wadwaro pi ahinya to pi onge, to kinde ma koro koth burore ma koro piny okethore gi koth milando mafuriko tiyudo ka pi nitie. Koro en aena ni mondo mi ng'ato rid nat mondo mi sekta ne moro ka moro odhi makare. Chupe ka ok didhie ka pi onge, chien kucho pi odwa bedo molal molo dwe achiel mangima. Koro iyudo ka tich bedo matek ka pi onge, to jopiny bende ng'eny dwano konyore to en samoro pi miomo e aora Migori kucho. We are sure ne by next month awendo mosebedo maonge pi dhi chako yudo pi. Kendo wacho ne chandruok mwasebedo godo namba 2 en wach mar stima ming'ado. Nekech stima kobiro to biro gi bill maduong' kabisa. Sama bill biro maduong' iyudo ka samoro wasechulo. In fact by last month eka ne wachulo over 8 million pesa mar bill mar stima. Month ni kendo idwaro kendo another 8 million. Remember ka wachulo pesa ni every month wachulo 8 million. En pesa mang'eny kabisa. To joma bende wamiyo pi matiyo gi piwa ok chul bills. Sani wabandho siling mokalo milion 54 moningo chulnwa mondo mi eka wachul stima. Koro wakwayo jopiny bende ne komi pi wakwayo ne mondo ichul pi. Doho ma Mombasa ogolo chik mondo mi mak ja ohala mong'ere kaka Joginda Singh Danjal bang' tamore chopo duoko penjo e nyim doho. Jang'ad bura David Odhiambo mane chiwo ng'eto e bura makamano momako ja ohala no e wi omenda moro maromo siling milion 400 okoni nyaka koro ndhiye kendo somne bura mitude godo mar mibadhi. Achich no itudo kod uso lo mowinjore okony ji mathoth kendo tamore kata chunje omenda go. You should attach it there. It's not guesswork. We are not in a gamble game. In the absence of any stay order from the High Court, and of course I've invited you to look at the proceedings, we must invoke the Criminal Procedure Code. The last time we were in court, the court was gracious enough to grant the accused person summons to attend court today. The counsel was present at that time. He ensured that this accused person will be here today. The summons were served, but the accused person has chosen not to come to court with the reasons that we do not know. You know, the only way in order to ensure this accused person attends court is for the court to issue warrants of arrest. Jodak ma Busia matiyo ga apaya maduong' ma Kisumu Busia yuago diny mar apaya no magiwacho ni nyayo masiche kinde ka kinde ahinya to ni joriemb bodaboda. Jodak wacho ni masirago itimo kod trende madhi e pinje maoko ma bende osebedo ka thoro tuomo jo apiko kaka Joel Lieta leronwa.
Atimo mos ni ok wanyal yudo pichano gie sani, to kar kamano wabiro yudo weche manyien mabiro ka wadhi nyime. En ni johan rech e chiro malodwa ywago kuo mar agoko mosemedore e alworano kimonjo gi saa ka saa, gino mamiyogi giyudo lal. Ka giloso tok achiel ng'at achiel gi magina, kendo jomoko monj kendo kwal mwandugi. Giwacho ni giluor timo ohandgi ka gisundo tend arita kwe mondo jiw arita margi. Komanda mar obila mar Turkana Central Evans Ombui osingo mar neno ni arita ojiw e chirono. Mabende wayudo ni jodak ma Busia matiyo ga apaya maduong' ma Kisumu Busia ywago nok kata diny mar apaya magiwacho ni nyayo masiche mag ndara e alworano ero. Jael Lieta miyowa ler mathoth ewi wachno. Jodak mag gwengegi wacho ni kata bed ni gisecholo ywak margi kinde ka kinde mondo yar apaya ni, mano pok otimore. Apaya ni manigi geche madongo kod jowuoth mang'eny sani koro kaw remo kaluwore gi masiche masaka saa ne jowuoth kod jogo modak e geng apaya. Juzi tumesika hapa kijana kutoka Mrende amekufa. Pale chini ndugu yangu kutoka hapa Matausi amekufa. Pale juu kuna mama mjamzito amekufa. Mama aliwawa hapa juu, akakanyagwa kichwa ikakuwa kama bahasha. Vitabu za watoto na rula na set zilitapakaa kwa barabara. Watoto wa huyo mama sahii wanahangaika. En apaya matudo pinje ma Kenya, Uganda, Rwanda kod mano ma Kongo mabende chore nyaka e pinje madier Afrika. Kata kamano iywak ni okomi dongruok mare maino makare. Busia ni boda kubwa. Mnapanda barabara zaidi ambazo hazina ushuru kama compared to the border point ya Busia. Mnapanda barabara Malaba, mnaneglect barabara hii ya Busia hii. Unapoangalia upande wangu wa kulia kuna shule. Na kama kuna shule na hakuna sign ambayo inaonyesha kwamba kuna shule hapa, ni makosa na hatari kubwa. Tunapoongea saa hizi kuna mwanafunzi ambaye hapo hospitalini kwa sababu aligongwa na gari akiweza kucross barabara. Walichimba shimo ama mtaro wakisema wanataka kuipanua. Bado mimi nashangaa ni kama walituchimbia kaburi badala ya kupanua barabara. Hii si ajali ya kwanza, hii ni ajali mara mingi sana hapa na Busile. Watoto wa watu tumeokota kwa hii barabara. Kamano bende, senyruok mar lo e geng apaya no medo kethe kendo loso olalo ma medo ketho apaya kendo miyo ringo e apaya no bedo matek. Sasa wakati matrela inapokuja inakushtua honi, unachanganyikiwa, unakosa mahali pa kwenda. Na hiyo trela inakugonga, unaingia kwa mtaro, na hiyo trela inapita ikienda, wewe wanakuokota hapo, unakufa. Kwa muda wa mwaka mmoja tuko na bodaboda zaidi ya 12, 5 wameweza kuaga na 7 wameweza kuvunjika, hata wengine ambao wa grounded. Sasa ile zimeanguka kwa barabara, sinapita paka kwa piloti yangu kwa shamba yangu. Sinakanyaga chakula zangu. Mimi nimechoka na hiyo. Chalma kamae medo wango i jomatiyo kode ahinya jo bodaboda mathoth gi yudore masiche makamagi. Gidwaro piny owacho oyara apaya no kendo lose obede nyadhi mar apaya maduong' matudo pinje. We have lost over 60 people in a stretch of 3 kilometers within 3 months. Those are votes lost. 60 votes make a very big difference. Tunagongwa na trailer, tunagongwa pia na wanawake kwa manyumba. Hilo wanawake tugonga lakini sio trailer. Esama piny owacho timo chenro mar bero kendo yaro apeni madhi imbo mar Kenya, apaya ma Kisumu Busia, bende jodak kod joriembo dwaro oyar kendo ober mar konyo e wuoth kendo geng'o masiche makinde ka kinde. Jael Lieta, Ramogi TV. E weche tuke ni jong'wech mawuok e piny Ethiopia nyobedo joloch e ng'wech korka chuo, eka Anchina Ludesi nobedo jaloch e ng'wech mar mine. Thuolo adek duto mokwongo korka chuo gi jok ma mine nodhi ne piny Ethiopia. Jong'wech Desi Naleto ne ofunjo rekod mare manoketo e kinde mokalo gi manyalo romo dakika 4. Nokalo nyawadgi Nuliede Kebo manosetele kinde piemno duto ka Melak noyudo midila mar goldi e mita 10,000 e higa mar 2023. Nobedo achiel kuom jong'wech mane ringo kuom thuolo mokwongo manoyudo loch.
The race was nice. The competition was very tough. It was hot. So, but remember, it was my first marathon. I debuted. So my personal best now is 2:08. So I'm happy for that one. Erokamano ahinya Kwaramogi kuom thuolo mari. Mago ema ne waikonu weche manyien makagi kacha. Waikonu mathoth e odo mar ka weche manyien koromo sa 1 waduogo gang'ich welo to sa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masane.